Erokamana inya kopogre kod laktar ndonga nyakorom gajwange kaunti mano ma Migori bende nitiere gi apisa mochung' weche mag thieth e kaunti ma Migori Duncan Arunda. Duncan imede kiwinja amosi ni misawa kaunti ma Migori ochiew nade. Erokamano ago erokamano kuom rwaka e station an Duncan Arunda, County Public Health Officer Migori County. An officer mochung' ne weche ler e county ka Migori tiyo maber to wamedo tiyo ne jopiny mondo hakikisha ni nyaldiema owuok kabisa. Erokamana inya chak mana kodi Arunda Duncan kintiere kaunti ma Migori nyaka gisani kaunti ma Migori na chiel kuom counties ma bende nitiere gi muoch mar tuo mar nyaldiema. Odiochieng' manyoro report ma bende nochiwo ji adek nitiere koda tuo mar nyaldiema ka bende auchiel mamoko norwaki od thieth gi tuo manyiso kata mana maket koda nyaldiema. Inyalo mana nyiso wachung' mar kaunti ma Migori kotenre kod tuo ma kamano. Erokamano ahinya. Tuo mar nyaldiema no fweny tarik 30 August. Nwakawo samples auchiel to e auchiel go noyud ni adek nigi kute mag nyaldiema. Kendo wan gi cases sani ma sani ni hospital mani admitted sani gina 10 to kama e kaka gintie Awendo wan gi case achiel, Rongo wan gi case achiel, then Abirio Suna East sublocation miluongo ni Wasweta 1 to tuoni en ong'eny sana e area mar Ola gi Nyasare Bridge. And sani jowani e ground sani to wadhi mbele gi tich mondo wa make sure ni tuoni ogol kabisa e Migori County ka. Erokamana inya makoro nyaka sani to nwach ni cases men confirmed na par moke na dek nikech moko go odiochieng' manyoro na nitiere gi ranyisi maket kod nyaldiema. E nyaldiema ka wan gi gimoluongo ni suspected cases to wan gi confirmed cases. Koro confirmed cases gin adek, mano ma cases ma oter test mwayudo ni gin adek. Koro mabiro gi ranyisi e koro the balance makoro gin 10 mabiro gi ranyisi mag cholera, but pogi bedo tested, but owacho ni one case of cholera is an outbreak. Erokamana inya biro bedo kinyiso mathoth ahinya kaluwore kod ikruok ma bende untiere godo odiochieng' manyoro bende ang'eni CC mano jatend migawo mochung'